Samoro mara maintie jana mar LTN en otina maber arwaki makende ma indien cheno mar kuku mar wach kendo kaka ung'eyo sani ri wadhi e weche go koma giyiero to moloyo wadwa ng'eyo ne to gin jog mage ma bende dier mar dwaro mondo gichung'nu e telo mopogore opogore. Otina makawuono antiere kae kod jalno ma bende wuok e duoro mar ODM obro miyo nyinge gino romo dwe chung'e kae to obro twak achiel kachiel ama kendo chenro ni rianje folo mbaka ka wuok e Lolwe TV arwaki e studio. Erokamano Jeff. Moso ganda maneno Lolwe TV nyisgi nyingi gima in sani to gi gimi dwaro. Amos oganda mar jokanyanam maneno Lolwe TV godiochieng' ma kawuono, nyinga iluongo ni Steven Otieno Dit, kata Mwalimu Steve, ae dala mar Game to Nairobi adak Kayole. Anie Secretary General mar Embakasi Central Constituency to anie Secretary mar Kayole Central Ward tadwan monda chunge MCA 2017. Erokamano nya Mwalimu Steve, idwa chung MCA 2017 mar kure mar Kayole. Adwa na chung Kayole Central, Kayole Embakasi Central Constituency ntie kod Ward Sabich, wan kod Kayole Central, Kayole South, Kayole North, kod wan gi Komarok kod Spring Valley. Koro idwa chung Kayole Central. Erokamano nya Steve, arwaki makende in bende ine jagoro mongirore mar ODM e bare ni Roma Embakasi Central. Yeah, Secretary. Kuro nyisane to imanyoche yier machiegni. Grassroot. Erokamano nyisane to dundo bura mar ODM udhach nade to ineno ka sirikal mar Jubilee tiyo machalo nade. Bura mar ODM watiyo matek nikech wadwaro ni 2017 mondo wakaw telo kuom jo Jubilee nikech kanene wayudo constitution manyien nene wan kod paro ni jatendwa Honorable Amolo Odinga emanyalo implement constitution ma wan go. Joma nie Jubilee nok gidwar new constitution manegi ni joma nogo kura no. Koro ne wan gi plan ni mondo kwa yudo tich mondo wa implement constitution mar ODM. Koro higni adek mosebedo gi jo Kenya ywak matek. Emomiyo wan kaka jo ODM watiyo matek mwatemo mondo watim gumiluongo ni voter registration. Nyocha watiyo, nyocha wayudo ni ji mang'eny pod ok obedo registered, IDs mang'eny be pok ochiw ma wakwayo serikal ni kendo chako kel moro mondo ji omed register. Erokamano nya Mwalimu Steve, to nyalo nyisowa ni to ineno ka loch mar Jubilee to dhi nade sani iri gi higni mar 4. Loch mar Jubilee kanyalo migi grade tanyalo migi 2/10 nikech onge gima gisetimo, gima ne waluongo ni blueprint margi, gik mane giwacho ni gidhi timo ne jo Kenya, onge gima gisetimo. Bwaneno kaka koro an ng'ama japuonj, ne gichiko ni gidhi miyo nyithindo laptop. Nyithindo moko osebedo kanuoyo standard 1 mondo giritie ka inyalo migi laptop, to laptop osechopo sani higni 3. To bende kata laptop magiwacho ni gidwa chiwo ni no ken priority manonego bed ni gikuongo gitimo nikech ok inyal miyo nyathi laptop to pok iketo stima. Nitie skunde mang'eny maonge stima, to nitie nyithindo mang'eny ma pod some tie yath nyaka sani. Mar ariyo ne giwacho 1 million jobs every year. Mago onge, ji mwaneno ka ichunge tich. Companies mwaneno ka ywak kaka kwachiwo example Kenya Airways sani gidwaro golo ji e tich. Koro kwane ka gik mane jo Jubilee wacho ne dhi timo. Ne giwacho ni development ni growth dhi bedo at least 7% every year, to waneno ka onge gima timre, ngima obedo matek makata sani ng'eny jo Kenya ka in ng'ama wuothe ground kaka an tiyudo ka ng'eny gi nitie jomok cham kata lunch. Gichamo breakfast to gichamo gi supper ma pesa onge. Nyiso ni Jubilee kaka serikal wan gi mwang'eyo wawinjo mang'eny ena wach corruption. Wawinja pesa malal madongo dongo. Pesa manyalo konyo jo Kenya. Koro ana wacho na migi 2/10. Tiparo nade Steve, kade be ni un kaka oganda mawuok e duond mar ODM de be ni une maune loch no yiero mar 2013. Iparo ni sani iri de nitiere lokruok maduong' ahinya. Lokruok do bedo maduong' nikech jatelo marwa mwang'eyo men Raila Amolo Odinga osebedo ka chwadre niwach mibadhi ndalo duto. En ng'ama kohero corruption. Koro nene odhi to odino loopholes duto. Pesa nitie Kenya kama ng'eny, to pesa dhi e yore mag kuo emomiyo wananchi ok nyal yudo pesa. Mar ariyo,
nitie gima wang'eyo maber ni sirikal mar Jubilee ne nitie gik ma nonego bed devolve, gik moko kaka ginene wach mar agriculture nonego bed devolve. Pesa ni pod ni malo, gikete malo e national government. Ne nitie percentage mar pesa ma nonego mi counties. Pesa go ok chop. Koro pesa iyudo ka county government ok nyal timo gik gi nikech gionge pesa. Emomiyo pod ok wawinj mit kata ber mar devolution. Koro awang'eyo ni awakaw telo. To mae gima jatendwa osebedo ka chwadre ni nyaka nene, emomiyo bedo kosemake higni 7, jatelo do make sure ni devolution otimre Kenya. To do make sure no dino loopholes duto mag ang'ono mag corruption. Pesa do bede dwa timo mopogre gi kaka jo Jubilee timo sani. Koro in gadier ni debed ni un kaka kweth mar kore madhi noloyo, to sani eri de oganda winjo maber. Dikoro wawinjo maber, dikoro pesa nitie, dikoro ji yudo tich, to kaka wang'eyo bende jatendwa kaka en ng'amo hero dongruok, en ng'amo hero oganda. Koro dikoro otimo matek ni wananchi. Koro wang'eyo ni ne wadonji, dikoro lokruok nitie matek e iye. Erokamano ahinya. To sani neno ka higa manyien ubro timo ang'o musetimo kata ang'o gine mutimo mondo uneni higa manyien ubro kong ma bende udwaro maduong'? Erokamano Jeff. Gik mwatimo mokwongo wawuotho do to do wawacho ni wananchi mondo kaw kura. Kura no en weapon mwanyalo tiyogo. Watemo encourage oganda mag code mar mondo kaw ID. Nikech ok inyal kawo kura kionge ID. Nyochi winjo kata ka ker bendo wuoyo. Nowacho ni wach ma chife chando goji kata joma chiwo ID ni kidhi tiriembi ni mondo idog dala. Mano ok en gima ber. Koro watemo mondo wawuog ogendeniwa mondo kaw ID mondo kaw kura. To wan bende kaka jotelo nyocha watimo gima iluongo ni grassroots election mar ODM. Tiende ne wadwaro joma ohero party gi chunygi kaka koro Mwalimu Steve manyalo wuotho kawo time ne mbo wuotho nikech tich mar party ok en tich michule ng'ato. To nitie joma dwaro ni mondo chulgi to nitie joma ohero mobadhi. Emomiyo ne wadhi e grassroots election mondo wayud joma nyien, joma pod nigi teko manyalo ringe ground ba wuo gi ji. To mane mwabedo kwasetimo. Mar adek, wan kaka jokod wadwaro ni mondo lok IEBC. Nikech IEBC gionge kod reputation maber. Gik ma gisebedo ka gitimo duto are questionable. Gima nyocha gitimo Kericho kaka nene gi act Malindi to kod guma notimre 2013. Koro kolokgi bwa bedo go office manyien to wang'eyo ni wabro kawo telo. Manyiso ni sani ionge kod geno kod duol mochung' ne tawo weche. Waonge go. Idwaro ni wan kaka yiero manyien kapok uchopo yiero mar higa manyien. Mane gama wadwaro. Wan kaka jokod. Uneno ni ka gidhi nyime kama ito gibro miyo udwoko ma ok ni kare. Gibro miyo wadwoko ma ok ni kare. To waneno kata ka jo Jubilee bende osechako ywak ne wawinjo ka Duale bende wuoye. To waneno ka jokanu bende ywak. Koro magi e parties madongo. Tiende ni gima nene jatendwa wacho nikech en mo oloso ga path kaka no nene chon higni mokalo e kaka jogi bende ti neno. En ng'ama wuoyo kaka janabi. Ineno ko wacho kata no wacho kata ni waiburo kwelo to ji ne wacho na rach. To tinde giginere. Tinde giginere. Erokamano nya Steve. Goni awinje kaka biro kiwacho nero machielo kichiel. Obiro dhi e ywe matin ko duogo to obiro dhi nyime kod kuku mar wach. Kamaro mara maintie jano mar Eltieno wachako duoge thuolo mar ariyo ma indie Eltieno man kuku mar wacho tino ma kawuono wan ka indie achiel kachiel kod jatwak e studio ka bende jalno mawuok e kweth mar ODM watemo wuoyo achiel kachiel e weche gweko mag yiero ma bende sani rikoro limbo higa manyien to gen bende odwa nyiso ni odwa chung' e laro kom mar MCA ma Dandora Central. Odwa nyiso ni to ang'o miyo odwa chung' e laro kom no ero, ang'o manyalo timo maber moloyo jal ma sani en MCA makanyo. Chaka rwaki e studio. Chaki moso ganda we nyisgi nyingi.
Okay, amoso jowa maneno Lolwe TV godiochieng' ma kawuono. Iluonga ni japuonj Steve kata mwalimu kata Steven Otieno Dit ai dala mar Game Nairobi ka dak e dala ma Kayole. Anie Secretary General mar ODM Embakasi Central Constituency. To ai e ward miluongo ni Kayole Central Ward madwaro ni mondo achung'ie 2017 nikech ang'eyo nane maromo. Erokamano, idwa chung' kaka Member of County Assembly. Erokamano nya Steve, gima dwani ichago kapok wadhi e wachni mar chung' Kayole Central en to ombulu mar paro mar Okoa Kenya. Bende nogoye sei, sani eri koro no wit oko kawachore ni sei mano yudi kani kare. Gin sei madirom mana 890 manyiso ni ok ochopo milion 1 kaka idware kod pend chike. Manyiso ni sani eri koro wuonge kod ombulu mar paro. Inyalo wacho nang'o kalure kod okang' mane IBC okawo mowacho kamano ero to un kaka jokod ukawe nade? Jeff, it is unfortunate en gima rach. To nene wadwaro ni mondo watigo Okoa Kenya mar mondo mi pesa mondo dhi e ground e gwenge. To ne wadwaro ni wati kod Okoa Kenya mar mondo ogolgo jo IBC. Ne nitie gik moko mang'eny mane wandike yie kanyo. To okadwa wuoye wach ni sana nikech jatelo monego wuoye wach ni nyopo donge party leader marwa. Koro nonego bed ni jokod bed meeting kawuono ai to gidhi e press statement. To anyalo wacho ni it is unfortunate en gima rach. To kendo kalure gi wach manyocha jo Jubilee wacho. Nikech ne gidhi e press ba giwacho ba jo Kenya to winjo. Ni signatures manitie mane jo Okoa Kenya otero gin fake. Ni ok gin gik manyalo kalo. Koro wechego gin weche manyiso ni ne nitie gimoro mane ging'eyo. Koro gima ne ging'eyo ema wanyalo dwaro ni mondo wang'e matut wan kaka jokod. Koro abro ling nikech I'm not in a position mondo awuo on behalf of the party. To in kaka jalaro mawuok e ODM ineno ka IBC ochwanyo matek. Gichwanyo matek to gichwanyo jo Kenya. Nikech nitie gik ma jo Kenya nyocha dwaro. To ne gin kod adier kuom Okoa Kenya. Kendo ne ging'eyo ni mae nie gima dhi konyowa. To apart from gik mane dhi konyowa, ne nitie gik mang'eny ma ji pok olanie constitution. Mane ne gini bende dhi through tiende ni jatelo temo puonjowa bende kaka onego bed ni watiyo gi chike mane wapasgi. Ni wanyalo ga loso sheria through popular initiative. To mane gima nene otemo nyisowa. Koro anang'iye kaka japati ni gini ne dokawo line ariyo. Mokwongo nene loso gik mok timre. Loopholes mane nitie nikech kane wa campaign no wach ni about 20% ne rach. Koro ne jatelo giro kwawa ni mondo wakala constitution. Ai kwa sekalo ma 80% ne ber. Koro 20 modong to biro bed amended. Koro ne ng'ato kaka an na goyo ombulu ni yes kang'eyo ni 20% ne rach to 20% ibro los. This was in agreement emomiyo ne wapass this constitution. Erokamano nya Steve. Mago eko kora goli weche gweko mag kor koro nyisane to ang'o midwa chung kaka MCA ma Dandora Central. Kayole Central. Kayole Central, Kayole. Adwa chung kaka MCA ma Kayole Central Ward nikech asebedo katimo community work kuom higni mang'eny. Community work ma asebedo katimo mokwongo en wach mar bedo gi children home to kod running schools. That is from nursery to primary, that is standard 8 to kod secondary. Masebedo ka present candidates every year. Asebedo ka neno the challenges gik ma koso ni jonyuol gik matindo maricho. Ma ka idhi e school moro kuom branch achiel mamaga kaka Donea en Kioi, idhi yudo ka an gi nyithindo madhi 200. Tidhi yudo nyithindo madhi 100 gin nyithindo mikonyo. Koro asebedo ka yudo ka gini pek ok anyal kaka ng'ata achiel nikech pod ok ayudo kony. Thuolo ma bende adhi gi kompyuta karango gigo bende pod aonge go. Koro asebedo ni kuom nyithindo 100 machudo ka gine pesa mwayudo to achako konyogo nyithindo moko. Koro asebedo ka ng'eyo ayudo nyithindo gi ok nyal yudo the right bursary. Nyithindo gi wayudo ka ok ginyal yudo kony matindo monego bed ka wuok e offices mag sirkal nikech the leaders man kanyo ok gin joma beyo. Koro ka yudo MCA
kaka ng'ama ni kod a lot of experience, ng'ama is on the ground. Adhi make sure ni onge nyathi manie wardna chakre primary nyaka secondary madhi koso dhi e school. An ng'ama kochung' Kayole bo wachna na luong nyithindo 100 tanyalo luongo obedo Jakikuyu, obed Mluhya, obed Jaluo. Bo nena dier ng'ane okale lwet Steve tipenji owuon nikech en guide. Mano achiel korka somo. Mar ariyo, wan gi youths. Youths mwango kaka nyocha gi approacha last week. Nitie moko mantie tok Bondeni primary. To nitie moko man kanisani. Giloso gache e ndara. Matiende nigi onge kama gilose gache. Gin gi knowledge, gin gi expertise. Magi youths mawa mag jo ODM, gin gi kura. Kendo Bondeni primary is one of the polling station. Koro nyithindo gi ne dwaro just an open space mondo migi gumiluongo temporary allotment letter. Tiende no ok gin kanyo permanent. Mondo ket nigi shade, mondo migi yud kaka ginyalo konyre. Mano kadonjo kaka MCA, abro make sure ne giyudo gino. Nikech iyudo ka MCAs mabiro oignogi. The third point ma ng'iyo momiya gombo ni mondo abed MCA. Youths wagibe gin gi problem. Ne giwachona ni ne gigombo ni ginyalo yudo gimoro miluongo kata ni giluongo ni shimo kata iluongo ni stage e town. To bailo ma Joka City wacho no kinyalo yudo stage e town unless ni gi mtoka kata chiel. Mano tiende ni ya nyithindo gi nikech gin gi youth group iluongo ni Embakasi Central, Embakasi Friends with the Vision, man kata kod registration, photocopy mar registration certificate margi. Gin gi pesa matin account. Koro abro timo nigi gumiluongo na rambe. To ka timo nigi gumiluongo na rambe, dhi miyo koro ginyiew mtoka di achiel. Koro kwa approach the powers to be within the city council, kata ken the governor within Nairobi County, to odhi penjowa ni bende un gi mtoka mora mora mondo miu that nikech ok onyal tamre. So mano kadonjo tadhi make sure ni youth so yudo tich nikech mano agenda mango. Wan gi mege ma uso rech, gin kod group. Mege gi guma chando gi an capital ni biro miyo gitimango ginyiew fridges. Giyud kata kaka ginyalo nyiewo lori moro ma gidhi omogo rech giwegi. Mano tiende giyuakna ni ka ginyalo yudo ng'ama nyalo biro bagone gi arambe, ginyalo nyiewo kata lori moriwogi. Lori ni gibiro miyo gidhi kendgi, biro kato nigi cost. To fridge biro miyo gikano rech, koro rech ok kethre. Mano kadonjo abro loso nigi. Emomiyo adwa nabed MCA. Kwachako wadhi Kayole kadhiye, Kayole ndache ne gin Lam. To tinde ochalo kaka Madare. Dacho mukomuk. E ward mantie, awuoro ni MCA ni timango. Nikech ka wuothe wards moko taneno ka chalo gumomigi pesa mar Maram Road. Aneno ka iloso gi other wards. To marwa ni to kane gimora mora. Nikech ng'ama nomi tich en ng'ama kia. Mokuongo kanye mosome primary, kanye modhi e secondary, pok owuok kata od min gi. Koro kowinj chandruok mar ji, ok owinj pain. E ward mantie onge kata social hall kata chiel. Wan gi schools mang'eny. Wawuok wadhi Kayole North kata wadhi Kayole South. Kuondego kwa dhiye kora kwatimango. Kora ka wayudo gumiluongo ni social hall ma nyithindwa nyalo time gik moko kaka debate, gik moko kaka drama. Mago e gik madwana tim. Wan gi churches matindo tindo bende yuak. Wan kod security risk. Magi biro nikech onge employment. Magi biro nikech onge security lights. Magi e gik madwana dhi atim. Jeff ging'eny. Erokamano nya Steve, ang'eyo ne ging'eny ok dang' iwach gi duto magirum thuolo ok ni kodwa. Kata kamano wach ni mogik ne oganda midwa chung'negi mago eko mag Kayole Central. Wachna mogik. Yes. Wachna mogik awacho ni ya. Akwayo jo Kayole Central Ward. Ni mokwongo aduoko ni gi erokamano kuom yiera kaka jatendgi Kayole Central Ward. Kachaka aduoko ni erokamano ni jo Embakasi Central kuom yiera. Gima dakwayo jo Embakasi Central ni mondo wamakre uru, mondo wakony timo voter registration nikech en continuous. Mondo wa make sure no one code voters. Wakwayo joluo mawa
mani Kayole Central gi Embakasi Central gi Nairobi gi Kenya. Waweuru wach mar gonya. Ni sasa mokoni ni mondo idhi kaw kura tipenjo ni yudango. Wach mar ni kura mar Raila nokwal nosebedo kikwalo kudwa gocho. Were urugo. Jakom nosewacho ni mondo wakauru kura wagouru kura. Modong mondo wawene. Akwayo chairman mar Embakasi Central Constituency mondo wariure, mondo watima tek, mondo wager party. Wach ma ji odak go saduto ni jigore kata jipingre mondo wawere gouru. Aduoko erokamano. Erokamano nya Steve Goni, erokamano duong' Okala. Gino ni oganda Kayole winji jo Embakasi Central mabende in Secretary General mago duto bende winji achiel kachiel ka Ukelo TV ma Indian Kuku mar wach.